amazing. Osura ni nyakura mogi kama dhi kama chielo wairo ni Kenya, kada tim Kenya matugo jitugo ma Kenya hiki ni pinya prario matugo tuke mag adhula bende odhi nyime gi ikruok margi e tuke mag pinje ang'wen mibiro bagi e piny mar Malawi. Tuke gi nochiwo thuolo ne timbe madongo mag pinje ang'wen kaachiel gi timbe mag jitugo ma hikgi ni piny mar prario. Timno osebedo katimo rako mare alap makasarani kotela gi kod kocha margi Salim Babu. Timno oting'o jotugo 12 mano tugo tuke mag Sekafa, jotugo ma hikgi ni piny mar 18 ka jotugo matuge pinje maoko kama oting'o Ibrahim Wanzala gi Aldrin Kibet bende oseriwore gi tim mar Rising Stars. Nafikiri tutapata opponent wale wajua opponent sana huko China wanakuwa ni watu wa vijana nguvu na sisi pia nafikiri tuko na vijana na talent. So sisi tunaenda kucheza kama team. Nafikiri tunaenda kuwin kwa sababu ukiangalia tuko na vijana wazuri kabisa. Hata wanacheza Premier League wana experience lakini wadogo. Na ukiangalia hizo timu za huko nakwambia ni nguvu na kutumia nguvu nyingi. So nafikiri vijana wetu wamejiandaa kulingana na game kama hizo. So si tumecheza friendly pia na timu kama tuna Tusker Youth na tumecheza friendly jana Kibira Soka. So nafikiri tuko ready kwa